Yeah. Gimo mi apenjo nikech ndalo moko kane pok uchopo kama nudhi e Central Committee bura, jatend party men Dr. Buro Oginga nowacho ni sani kaka en no en ema en presidential candidate. Kilaro kom tene jatelo malaro kom maduong', to ka rach mogik to gima ODM dwaro en jalup jatend piny. Koro adwana wach ni mokwongo context manowache ni odhi laro kom en niya, katiba mar ODM is very clear. Ni ODM at any point kadhi laro presidency to flag bearer mar ODM en party leader mar ODM. Mano nie katiba. Koro ka oseyieri kaka party leader, ka party dhi laro kom mamalo to party leader a presidential candidate. Okay. Koro mane context manolose. Mar ariyo nowacho bende adier ni ka kokwa nya yudo kom maduong' to mar ariyo nikech ang'o ka chama mar ODM dhi riwore gi chama machielo as the largest political party to kunyali bedo the flag bearer, then the next most sensible thing en machielo to magi te aparo ni machambaka ma onyalo wacho ni an kaka nene to magi te gin gik machama koro decide to ka negotiation teams ka oselosi to koro idhi gi duond chama te nikech wanyalo keto gigi e mesa e nek mar chama NDC to ginyalo wacho ni no ok wadwaro mana presidential, wadwaro koro mago te nyaka dhi ng'i from the membership kaito wadhi gi e mesa go mbaka. Ang'e ni gini sewinjo kata imbe kuonde misewuothe ni jopiny